Koro nwayudre e town wan jo town no. Yes. Mano Godi wuod Ugenya odagi. Amor ahinya kaka iwacho Godi to lakini bende adwa ng'eyo adwa ng'eyo kaka in iwuon itimo balancing nikech ajawa ka indi weche ne ng'eny to sana Mano sana mondo adier. ibed jangolo to kendo kanyo endo bende intie gi familia nitie tugni ma koni gi kocha ere kaka in iwuon ipogo familia mari to gi tiji mitimo man, mano mar mar goyo wer kata mana goyo ajawa Okay, okay, tij thum ni en ana tije kaka mamoko. Koro ing'e ni kiseamua ni idwa timo thum, tiseamua ni idwa bet ko, nyaka ibed kode piny, ting'ise ni ah, mae gima sani dwa, adwaro ni mondo otimre nade, opidhwa. Yeah, koro en be nyaka okawe kaka okawe kaka tich. Koro an be nyaka ang'e ni gini en tich. Yeah, koro kik akawe ni en raha moro ama Yes. Iluongo ni Agodi. Kok kamano to Agodi ang'o monego bed ni wan wegi warito koa kuom Agodi? Nikech ng'ech to an wang'eyi wang'eyi lakini nitie shabiki gi mamoko ma koka bende neni. Yeah. Ang'o monego bed ni warito kata ni wa expect koa kuom Agodi mano wuod Ugenya? Okay, napango napango launching but before launching nawacho ni ing'e ni kidwa timo ne oganda gima ber nyaka bed ni ikuongo imiyogi ber ber moro matin koro ging'e ni ah kara gima biro next en gima timre nade gima lich koro ne fans maga te dwe mar aboro tarik abich e Oruma John Saga Sweet Waters kacha adhi miyo gik moko mabeyo kabisa chieng'no chieng'no Dwe mar aboro. Yeah, mano watimo releasing koro from there koro adhi miyo date mar launching. Yeah. Lit mar atari mana Agodi koro timo gimoro malich kanyo endo mano dwe mar aboro. Yeah. To gi seche gi eki adwa teri achiel kachiel ir Kolo. Kolo osekia ka bende nitie gi penjo moro amora ma bende dihero chwalo chwalo ne Agodi. Uh, anto penjo sani aonge go adwa mana somo ote ma joneno ooronwa kaendi mm. Neno ka nyar Alfonso Jwang' ni niko locked si banduki kata matin min Jackie mora kabisa linen kolo keep it up moro wa sana love you guys erokamano nyar Alfonso Jwang' Sheila Mireke, Mireke wacho ni locked in from Dagoretti Corner Dagoretti Corner belo gi tipo mag Juma omora matek ahinya looking good guys and loving the show erokamano Nitie be gi ote mar uh, Jackie Nyamudi wacho ni kiny wamielo Fredi Jakadongo e club wagi miala kaendi River Front yala kanyo. Aonge penjo arito miel korka antie, antie ground kiny. Ah, mit mar atari Jackie. Eh, ikreni ikrene eh, Fredi obiro kanyo ma serious. Ruth Shiro wacho ni hi Jacqueline gotea Fredi Jakadongo mwambie anapendwa sana. Nyimbo zake ni ng'wa watching from Kericho. Johnny Orlando anasema locked kama kawa wasinya together. Wantie be gi ote mar eh, Charles, eh, Charles John wacho ni hey, Godi wuod Ugenya kele mayore yore mar atari Nyasaye mondo ogwedhna Godi wacho kamano. Eh, antie be gi ote mar eh, Achienge eh, Nyasuba wacho ni much, eh, Nyasuba wacho ni much love Team Bakndalo. Mogik antie gi ote mar eh, eh, Jael Agwan, Agwanda wacho ni eh, eh, Godi Godi wuod Ugenya mora sana gi thumbene mamit kabisa man gi puonj be. E, mago e ote mantie e, mago e ote mantie go koni e, Lynn. Yes. Mm -hmm. Ko kamano to Godi, ing'e maber ni kawuono en chieng' eh, tich abich. Members Day osema moke oliel. Yeah. Onego bed ni wadhi mielo Godi kure. Okay, gie sechegi to Godi pok opango show moro amora shows.